siling bilion 8.68 kilwe kanyo gi Migori nyaka Ramgajwang noyudo kanyo siling bilion 8.66. E county manoma Homa Bay gwenge ma Kalun biro rang'iny mar namba 3 gi siling bilion 8.43 ka Siaya noyudo kanyo siling bilion 7.5. Ang'ini biro bedo kiketonwa graphics mago mag counties pok mar omenda mabende na giyudo. Japiny mang'iewo kiny makawuono Julia nyalo penjo ni nang' meni buore Nairobi ka yudo pok mar omenda malach kipimo kata mana gi gwenge mamoko. Erokamano Sharon. King'iyo mos nitiere gik ma sirkal bende ng'iyo sama gipogo pesani, sama gipogo omenda ka gichiwe counties. Nairobi king'iyo mos kata king'iyo gima iluongo gi dho ngere ni population, ng'eny mar ji. Nairobi nigi ji mang'eny. Namba 2 be king'iyo malong'o nitie gima kalure gi infrastructure mano kiluongo gi dho ngere ni infrastructure mar Nairobi. Bende nitiere gik mang'eny monego beni itimo e Nairobi kae. Gima chielo kendo ma wanyalo wuoye, ineno kaka nyocha wach koth floods. Nairobi nyocha nigi okang' mamalo kuom kethruok mag gik moko, kethruok mar yore, udi nineno ka ne pidhi godo, ji mang'eny ne pi odhi gi gikgi, odhi gi utegi, nyithindo mang'eny sani onge gi kama odake, ji mang'eny onge gi kuonde modake. Koro mago te bende king'iyo, bende miyo Nairobi nyalo yudo pesa mamalo moingo gwenge mamoko kata counties mamoko. Kisumo bende king'iyo kipimo kaka niwacho gi Siaya kata Migori. Kisumo bende king'iyo kata population no, ndara gik monego beni loso, osiptende mantiere Kisumo. It is justifiable kata anyalo wacho ni ber ka giyudo omenda mamalo moingo counties mamoko gieki. Erokamano ahinya. Hakeni Zakiwa mane minyalo medo nikech pok mar omenda kata mana kwang'e wang'eni Nairobi en county maduong' e pacho ka, onyalo wacho ni capital city. To kata mana kwang'iyo county